Erokamano jael kuom lipodno. Jatend piny Kenya William Ruto keto koke chik mar pogo omenda ne kaontis kaachiel kod gwenge man chien dongruok kata equalization fund. Chikno koro yawo agulu mar omenda maromo shillings bilion 13.8 ma ibiro pogi ne kuonde od bura 34 ma pacho ka mondo jiw chenro mag dongruok. Turkana, Mandera, Wajir, Samburu, Narok, Tana River, Isiolo kod Lamu gin moko kuom gwenge mabiro yudo omenda no. Pend chike mathurka yango ni atamalo 0.5 mar omenda ma ochok higa ka higa onego chwal ne agulu no mondo tim godo dongruok e gwenge ma osedong chien e chenro mag dongruok. Article 115 of the Constitution for the presidential assent of two Senate bills, being one is the Equalization Fund Appropriation Fee Bill 2023 and the County Allocation of Revenue Bill 2023. Sir, the first bill, the Equalization Fund Appropriation Bill, Senate Bill number 3 of 2023, was passed by the Senate on the 15th of June 2023 and subsequently the National Assembly on 21st June 2023. Sir, the second bill, the County Allocation of Revenue Bill, Senate Bill number 16 of 2023, was passed by the Senate on 6th June 2023 and